pach ng'ato ka ng'ato. Ji te ok noriwre e paro, donge? Jomoko nogolo paro ni wan waneno ni kik watim kama, jomoko to wacho ni watim kama, to gikone ineno kwan mar dhano, kisungu koni majority have their way to minority have their say. Donge kamano? Koro kuyiero ni udhi e yoni, udhi nikech kwan kata ng'eny mar dhano noneno ni mae kaka onego time. Koro jok ma kata ok noneno ni mano ne yo maber, ok apar ni ng'ato nyalo koni ni koro ni gologi ni nikech ok gi support. Apar ni nikech jakom en democratic, nobiro irwa e grube mopogre opogre, modhi openjo ji. To ok nopenj ji ni nowe ni ji te ne dhi yie kode. To kok iyie kode be udwa nong'e ni to in mok iyie ni nang'o tu twak kanyo. Samoro nyalo twak to pod idong' kok iyie gi gima owacho. To koro nikech majority have their way, ka in jatelo adier, you go that way. Reverend Dickson Ong'ola mani Homa Bay wacho ni Trevor penjra mheshimiwa ni Ruto dhi chung' gi ODM. Mano penjo ma jopiny penjo. Adwa ni mondo awach ne Reverend donge Ruto en ja UDA. Ruto ok en ja ODM. Ruto ne e founder ma, one of founder members mag ODM. To ok en ja ODM, en ja UDA. Koro an aparo ni obochung' mana gi UDA neno. To ODM dhi riwore gi UDA. No, I cannot tell for now. ODM is a distinct party. A distinct party from UDA. Ineno kata ka nyocha watimo yierowa mar grassroot. Sama party donje yiero mar grassroot mane wachako tarik 7, tiende ni party dwaro ni mondo tekone olandre kendo mondo obed gi mijing'o e grassroot kucha, nikech kanyo e kama teko mar party nitie. Ka de ODM dhi riwre gi UDA, koro mago do timo nang'o? ODM is a distinct party. Ma kochopo 2027, bro decide ni koro yiero osechopo, watim nang'o? To saa bro chopo ma ODM koro go mbakano. King'iyo kaka jatelo ka koro watieko, sirikal ni otiyo maber koso ooyo? Moloyo to weche mag kaka mane otimore ne jo Butere Girls. Nitiere joma ne ywak ni nyithindo matindo ikwero nang'o ni kik gidhi gitim tugo mana mapile miluongo ni Echoes of War. Jomoko bende wacho ni tugo ilago ok onego ket ne nyithindo matindo mondo odonj e weche mag siasa. In inene nang'o? Adwa nawach ni an an japuonj, background na en puonjo. Kendo ne an japuonj mar literature to gi English language